Oyawre nyaka Ramogi Ajwang kamoro amora ma intiere kawuono ma chieng' tich ariyo tarik 30 dwe mar achiel higa mar 2024. Wadhi ka watieko dwe mar achiel, kata kamano kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono ichiewo yo machalo nade, kendo erokamano ahinya kuom bedo kodwa gi sani mochako chenro mar Rupiny nyaka ngomol kanyo saa 5 mar onyango. Machiegni nyinga Joyce Odur. Sharon ichiewo nade okinyi ma kawuono? Amba chiewo makare, wacho neno odiochieng' achiel kende to Januari rumo. Lakini en Januari moringo piyo ahinya, no kaneno dweche ariyo e dwe achiel oringo piyo. Apano ringo piyo nikech koth nani kanyo, weche mathoth bende osebedo ka timore, apani gik moko kokikre to koro bende odiochienge ringo mapiyo. Kata kamano ang'eni salary mana omi ji jok manie osara. Sara ni nomi chieng' wacha ni higa mokalo. Kata kamano koro rumo donge. Aya wageno jomoko ang'eno osechul. Kata kamano jomoko pod rito, kata kamano koro kelo fuong'ruok ne ji. Ponono gik ma ji nochamo e giko higa mokalo, ji nyalo chamo gi kendo Februari ka chako, to bende nitiere pesa moro miketo tengi mar mondo mi ikungi kana pesa moro matin. Kalore ni ponono ng'ato nitiere kod New Year resolutions mag kungo, kochopo giko higa to yudo kisekungo pesa moro matin. Kata kamano nyaka Ramogi Ajwang in bende nyalo nyisowa ni Januari mari kata Januari mari obede yo machalo nade. Wanto wasebedo kwataye chenro mar Rupiny manyiso ni osebedo kodwa maber, wamondo ka pile wanyiso nyaka Ramogi Ajwang gigo matimore kawuono bwa iko chenro mayelach. Mana kamano bang' ma nyaka Ramogi Ajwang Joyce Oduor osekre makare biro bedo kokilo ni weche manyien, bed gi ng'eyo ni weche mage ma bende timore kor gweng' ma intiere. Bang'e adonjo kanyo gi nonro mar gazeti. Gi sani aseyudo mana gazeti mar The Standard. Kata kamano The Standard thoro wach bagimiyo pek otenre kod ochumi mano ma pacho ka kaluwore kod gowi mano mar Eurobond. Aneno kanyo ka jolony kata experts bedo chuo pachgi kanyo ni ponono iwacho ni Eurobond debt to make or break economy. Wachore ni gowi mano mar Eurobond nyalo loso kata ketho ochumi ma pacho ka. Wang'eni e higa ni Sharon ema jatend piny Kenya William Ruto nowacho ni ibro chak chulo gowino mar Eurobond. Kata kamano wabo bedo kwa lidho ne nyaka Ramogi Ajwang kalure kod paro mabende jolonye weche mag uchumi ong'injo kae kaponono bro bedo koketho uchumi marwa kata bro bedo koloso uchumi marwa. To ang'eni an korka kora paro no bro medo dio jo Kenya kalure ni omenda makamae kichule to gin mana usuru mijuogo kuom wan jopiny. Ponono jatend piny Kenya William Ruto bro biro kod yo machielo mar juoko mar mondo mi giyud pesa magichulo go Eurobond. Mani wach maduong' to pani nyaka sani jatend piny nitiere piny noro mar itadi kalure gi romo ma bende dhi nyime. Kopogore mano nitiere wach mabende biro bedo kambulo nyaka Ramogi Ajwang mabende aneno ka mipeke nyim gazet mar The Standard. Wachre ni oganda mathoth ma pacho ka onge kod oteku kata gionge kod tiegruok moromo mar dhi tiyo e pinje maoko. Wacho ni tije mantiere e pinje maoko oganda ma pacho ka waonge kod skills moromo. Ang'o ma dibed ni timore? Ponono emomiyo jatend piny Kenya William Ruto osebedo koywak nadhi e pinje maoko amanyonu tije to onge ng'ama nyalo dhi. Ero oseng'iso kae ni nok mar lony mar arieya e sectors mopogore opogore makoro miyo jo Kenya odiwo Kenya ka ok ginyal dhi manyo tije e pinje maoko. Aya kata kamano wabro mabet twak mwanyalo bedo godo mar mondo mi ponono watiegre ni kaluore kod piny masani gin lony kaka mage madwarore mar mondo mi ng'ato obed kod nyalo mar dhi tiye pinje maoko, nikech iwacho ni kidhi tiye pinje maoko chal mar chudo nyalo bedo mopogore. Gino manyalo miyo kioro pesa pacho to bendi igero uchumi ma pacho kae. Omiyo nyaka Ramogi Ajwang mana kaka ineno kanyo mage weche mabende wabro bedo kwa lidho ni achiel kachiel e nonro mar gazeta okinyi ma kaunti. Mana kaka ineno gazet mar Daily Nation bende nitiere kanyo a broken system. Aya akiana en system mane mabendo bedo broken, wabro bedo kwa lidho ni achiel kachiel. Nyalo bedo ni aneno ka ochalo ka nitiere nyororo moro kanyo ma ochot. Weche mibadhi nyororo chot e diere kanyo. Mago duto wabro bedo kwa lidhe nonro mar gazet. Sharon ema bro bedo katayo nonro mar gazet kochakore kanyo saa 12:30 nyaka saa 1. To bende nitiere masira moro mar apaya mabende notimore e kaunti ma Kisumu odiochieng' manyoro. Mano weyo ji 11 kowito ngimagi. Inene e gazet kanya achiel kachiel Sharon. En gino malita ahinya, en gino ma nobuogo chuny ji mathoth. Nderepe wanyalo mana medo jiwo nobeda kicha ka gitiyo koda pendi ma pacho ka. Duto te nyaka Ramogi Ajwang biro bedo kwa kendo ni ka bende masira ma kamano notimore e gwenge
mago mag otho. Kata kamano Joyce Oduor, thoth jogo eko ma bende noyudo hinyruok gi jogo eko ma bende notho masira ma kamano, thoth gi gin oganda mawuok e piny Burundi gi mano mar Uganda. Duto te Nyakwar Mgajwang' hadhi bedo ka kiluni nonro mar gazet. Bang'e nyawadwa Cleophas Oluoch biro bedo kata ye chenro mar Rupenya chakre saa 1 nyaka saa 2:30. Kiny ma kawuono ong'iyo chal mar piny Kenya. Weche mopogore opogore matimore e pacho kae, ang'eni wach mokwongo mobiro bedo komulo. En wach ma bende nyaka sani kata an be pod idhiera ka jatend migawo mar wechego mag wuoth Murkomen. Nyaka sani koro wacho ni nitie rapeyni moko madongo e boma ma Nairobi kama kitiyo godo to pono ni biro bed ka ichulo pesa moro. Gin mana weche mag juoko left, right and center. Ang'eni gin weche ma jopiny bende biro bedo ka chwale pachgi. Ikoto wagi yore duto Sharon. Aya, kata kamano Nyakwar Mgajwang', tok mano kawuono en chieng' wuok tich, chieng' tich ariyo agoyo mos ibiro bedo kiyudo chenro no mar orako. Bang' mano to wabiro donjo e chenro mar mbako romo. Sharon Ong'aw biro chako kod chal mar fwambo, kama bang'e abiro bedo kod TWAK e chenro mar mbako romo. TWAK mwagoyo kawuono kata mbaka mwagoyo kawuono Nyakwar Mgajwang' otudore kod jogo mayudo tije ka gitiyo kod oboke mag somo ma bandia. Oboke ma kamagi iyudo gi e yo machalo nade. To jogo mandiko ji e tich, ponono ka gindiko jogi e tich, gikia yango ni oboke ni en bandia kosango matimore Sharon. Kalo ni mano bende penjo mabro bedo ka penjo. Ahinya jalony weche jalonya mar jotije kata human resource expert mabro bedo godo kawuono. Ang'enya ka sani jotije mag piny owacho maromo 200 gi wiye bende oseyudre mago civil servants osedre ni gintiere kod oboke mabandia. Makoro tin bende ni ng'ato kosomo te ni mie mano oboke mabandia nikech wang'e ni ntiere mbalariany kata mana kuonde tiegruok mopogore opogore manyaka bed gi sil mano mar sikul. Koro mare wach maduong' ang'eni odhi bedo gi HR jalno ma bende ndike ji tich. Ang'eni mano en achiel kuom penjo manyaka ichwal ne kinde ma bende ging'iyo oboke mago mag jopuonjre kata mana jogo eko ma bende ndike tich. Gin ang'o ma ging'iyo ahinya ahinya? Haya, mago duto Nyakwar Mgajwang' wabiro bedo kwa TWAK kango chopo kanyo saa 3 nyaka saa 5 mar okinyi. Mbaka makama bende wabiro bedo kwa chwalo e counties kamora mora ma intiere. Omecha kutudri kodwa kochakore sani namba mar ote machuok 23600 mbui marwa mar Facebook ibiro yudo wa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Nyakwar Mgajwang' tudri koda mbui maga iyuda gi nying mar Sharon Ong'aw. Bed kodo nyaka giko nikech ma en Rupenya. Wakwongo yuda thuond weche manyien. Tembea kwa kasi sana hivyo overtake. Waseyudo ji 17, jomoko kuomgi nigi injuries matindo tindo, Wengine walikufa. Mwaka jana tulipata bilioni 385 ambazo tulizichukua shingo upande. Ng'ombe zetu tulipika ripoti kwa serikali ASTU wakafata, lakini hizo ng'ombe walikutana nazo live, lakini hawakuweza kutusaidia. Nyakwar Mgajwang' machiegni neno weche manyien okinyi makawuono. Nyinga Joyce Oduor. Jatend migawo mar thieth Susan Nakumicha oyango ni mibadhi ne nitiere chenro mar chwalo thieth ne jopuonjre manie skunde sekondar mag piny owacho e bwo chenro mar Edu Afya. Nakumicha mane TWAK e kaunti ma Taita Taveta e nyasi mar kedo kod kansa dhod nyodo oyango ni milion kata omenda maromo bilion 4.3 ne olale mibadhi e bwo chenro mar Edu Afya mane ichiwo gi kad mar NHIF. Chenro manyien madhi kawo kar NHIF okoyango thieth e chenro mar Edu Afya. Chakre higa mar 2018 chenro mar chiwo thieth ne jopuonjre mag sekondar e skunde piny owacho osebedo kayot nikech chenro mar Edu Afya mane ichwalo kod okumba mar thieth mar NHIF e chulo nengo mar thieth ne jopuonjre e skunde piny owacho. Gi lokruok mar okumba mar thieth kod chenro mag siro thieth kowuok e NHIF nyaka e SHIF mayangore sani, kendo en ni chenro ni mar Edu Afya kare osebedo kod mibadhi. Mane oyang kod jatend migawo mar thieth Susan Nakumicha mane loso e kaunti ma Taita Taveta e kinde nyasi mar kedo kod tuo mar kansa mar dhod nyodo. Nakumicha oyango ni nitie mibadhi mar omenda maromo bilion 4.3 ma osemino chenro mar Edu Afya nyaka ne ochakre pacho ka.
Eduafya mwaka uliopita na ule mwingine, serikali ya Kenya iliweka 4.3 billion kuhudumia wanafunzi. Cha kushangaza ni kwamba hizo pesa zote zinasemekana zilitumika kwa sababu ya wanafunzi. Sijui kama hapa Taita Taveta wanafunzi walitumia bilioni 4, walitumia kweli? Sini ukora. Chenro mar Eduafya mane ochaki tendo Uhuru Kenyatta osebedo ka siro jopuonjre ma ok tin ne milion 3.4 e ongirimiti mane okete kind NHIF kod migao mar somo. Chutho to chike 4 manie bwo Social Health Act okomulo kata matin chenro mar thieth ne jopuonjre gi. So katika hizi sheria mpya tumeondoa Eduafya na tumeleta bima ambayo inashughulikia baba, inashughulikia mama na inashughulikia mwanafunzi. Na kumicha bende okoni okumba mar NHIF ne opong' kod mibadhi kendo thoth ji mane gin jo mibadhi ok bi kalo loka nyaka e SHIF. Hii NHIF kwa sababu ni kama chombo ambacho unachotea maji lakini kiko na mashimo. Ukiweka hii inatiririkia huku, ukiweka hii inatiririkia huku. Sasa hiyo ndoo ambayo imetoboka inaitwa NHIF nimetupilia mbali. Nimenunua ndoo mpya inaitwa Social Health Authority. Wale wajeuri wote wezi ambao wako katika NHIF, sina uoga wa kuambia, mimi siendi na nyinyi kwa SHA, mnabaki huko kwenye kuna wizi. Kapenjo maduong' to en ni bende migao mar somo chano chwalo winjruok machielo kod SHIF mondo mi thieth odhi nyime ne jopuonjre gi koso rumo chuth kokalo e skunde mag piny owacho. Judith Omondi, Ramogi TV. Ywaruok pod omako sirikal mamalo kod sirikand kaunti ewi pok mag omenda kaunti. Kama riwruok mar governors onyonore ni piny owacho owinjore ochwal negi omenda maromo bilion 450 kaka pok ka sirikal mamalo to chung'ie bilion 398 mag ikomenda mar 2024-2025. Walter Nyambaga nigi ler mathoth. E kinde romo mar migepe mag piny owacho mamenyo bajet kod ochumi monywando riwruok mar governors, midendo gi kisungu ni IBEC kar jot mar jalup jatend piny Rigathi Gachagua karene boma Nairobi. Your Excellency, all protocol. Romo mar riwruok mar governors chalo ka gima ne opogore paro kod sirikal mamalo madwa ni mondo ochwal ne sirikand kaunti pok mar omenda maromo bilion 398 to governors to nyonre ni nyaka giyud mana bilion 425 e bajet mar ikomenda 2024 mwaka jana tulipata bilioni 385 ambazo tulizichukua shingo upande. Hatukufurahia lakini tulichukua tu kwa sababu ilitubidi kuchukua. Dul muchung ne ngingo pok mag omenda ma county CRA doko ni county so winjore yud pok mar omenda maromo bilion 391 paro mogwenyore kod governors kanyakla kod sirikal mamalo. Tunapendekeza na tunaitisha na tunasema kama counties bilioni 450 ndizo zinatosha ili tukaweza kuendeleza kazi za county pasipo na shida nyingi. Kata kamano, jalup jatend piny Rigathi Gachagua to koni sirikal timo duto manyalore mar neno ni omenda mag counties ochope wang' sa mar chwalo tije kabende okone counties mondo mi otiekre kod gope mapok ochul. We wish to emphasize our commitment to the timely disbursement of funds to counties. We are nearly up to the date for December 2023. Despite this, I strongly urge you to fast-track payments of pending bills. Governor Sokoni pod gibiro dhiyo nyime kod piro piny owacho mondo med gi omenda mabiro miyo gi thuolo mar ndiko kata jopuonjre mag nurseries kota chenro mamoko e counties. Yule mwananchi mmoja ndiye tunamsukuma hadi anainua mikono. County inamuitisha fedha hizi, serikali kuu yamuitisha fedha hii, kuna ushuru, kuna kwa hivyo tuseme wakati wa kuitisha own source revenue ni sharti serikali yoyote ile ikaweza kufanya kitu ambacho tunaita balancing. Tunasema hivi ambalo ni pendekezo, najua haliwezi likapendwa lakini ni lazima tuliseme. Itabidi itafika wakati tunaangalia wafanyikazi katika county, ushuru wanaotozwa, na basi tukachukua kiwango cha zile pesa na serikali kuu ikachukua kiwango kingine. It might be controversial lakini hiyo ndio njia tutakayoenda. Yorok mapek pod mienjo e kind piny owacho mar county kod sirikal mamalo ewi pok mar omenda ma sirikal county dwani mondo piny owacho mamalo chwal negi omenda machopo bilion 450 mopogore gi dwach sirikal mamalo. Ma nyalo kelo ywaruok mathoth ka counties oluwo ni moko kuom tije pod oninde buya nikech onge mar pesa noendo. Walter Nyambaga, Ramogi TV.
Koro yangore ni ute manengo gi ogonyore matend Kenya Kwanza osebedo ka chwalo chenro mage ok ger ne jogo maonge udi kako osebed ka iliekore to ibiro nyal nyiewogi mana gi jogo man kod yuto kendo osebedo ka chulo usuru mar 1.5% mar yuto margi. Ma oyangi gi komiti matayo chenro mar gero udi ma ute mago mag od bura e kinde winjo pach jopiny mane odonjo odiochieng' mar 10. Riwruoge mag rawere, jogo modak kod ng'ol kod okinde ma pacho kae bende noyudo thuolo mar golo pachgi e wi chenro no. Chenro mar winjo pach jopiny nodonjo odiochienge mar 10. Chenro ma osebed ka itayo e od bura mamalo. Oganda modak kuonde mayuto ji ni piny onyiso mor margi gi chenro ma kamano magigeno ni koro biro ting'o gi malo kendo loko ngimagi. I appreciate the idea of the housing we accepted as people from Mathare, and we will appreciate and thank if we can consider us and consider our people of living disability, even single mothers as they have said. Hii pesa ndio imekatwa watu. Inahitajika isaidie watu. Ni njia gani tunafaa sasa tunaongelea tutaitrim ki corruption. Tafadhalini kama hii pesa imewekwa ya kujenga nyumba, wache iende kwa nyumba. Wache ifanyie wananchi kazi. Jochung' ne rowere manoyuore twak makamano bende onyiso mor margi gi chenro mar gedo mar udigo ka jokanyo riwruok johala sekta mar Juakali onyiso geno margi ni chenro makama biro jiwo ohala sekta no kendo chiwo kuonde jot mowinjore ne oganda. We as youth in the construction industry we support the housing levy because it will unlock the affordable housing program, and we also support the legal framework that is being put in place by the finance and the housing committee, the joint committee. When I look at the representation of that board, there's no youth representative or a minister of youth who can talk about or represent the interest of the youth. Kata kamano, oyangore ni thoth oganda osebedo kaonge kod ng'eyo makare ewi kaka chenro makama biro tiyo. Komiti mar od bura noyango ni utegi ibiro mana ng'iewo gi jogo ma osebedo kasolo 1.5% mar yuto magi e aguluno. For these affordable houses, if you don't have an income, you can't own the house. Because the house is not free. So, because for you to qualify for this house, you have an income. So then how do we make sure it's fair in that the person earning a small salary is contributing to the house that you're going to buy, even maybe when they are not able to buy it, and then you're not contributing. I think that's the point they're raising. For those people who are going to be considered for the houses, allocation of the houses, they should be the people who are actually contributing 1.5 of their gross income, be it salary or from business or from other sources. Bende oyangore ndipo nono ni chenro no puodhi kendo odhi mbele biro chuno jo Kenya duto mantiere kod yuto mora mora kata biro ni okondik gi tijo sara to yuto gi ibiro timne gi nonro kendo ibiro jogi osuru maromo 1.5%. They are not understanding that their incomes are going to be assessed, right? And they are going to pay 1.5% of their gross income. Those are people who are not actually working. Maybe the people in Juakali, Mambaboga, and those kind of people, they are not understanding that. They, what is in their mind is that the people who are working, they are going to be deducted 1.5%, put out the houses, and then now they buy the houses. I think this is something which Chair should come out very clearly. Riwruok mar okinde mapacho ka LSK kata kamano pod onyono piny ni chenro makama nyaka tim kaluwore gi chike mapacho ka kendo nyaka chiw lere wi kaka ibiro ng'ad pes jopiny kod kaka ibiro yud lowo migere utego. Apart from telling people they are supposed to pay taxes, you need to show them who is going to collect, how, where, and when. One of the aspects of good governance is transparency and accountability. Is it proper accountability to dispose of public land, prime public land, without getting due compensation for it? We're a God-fearing country. And even if we were not God-fearing, being law-abiding means the means and the end must be appropriate. Mabire seche madoho mapacho ka osegolo ng'eto matamo chenro mar gedo mar ute manengo gi ogonyore dhi mbele nikech en ataro mar chike mathurka.
Ji 11 owito ngimagi e masira makoch mar apaya e gwenge ma otho e apaya ma Kisumu Nairobi e kinde ma ji 39 dhi nyime gi yudo thieth bang' yudo hinyruok e masira no. Kaluwore gi lipod obila, ji 11 mane owito ngimagi kanyo oting'o mine 2, chwo 8 kod rawera 1, ka ji 39 mane oyudo hinyruok to dhi nyime gi yudo thieth e kar thieth ma Ahero Sub County kod kar thieth maduong' e kaunti ma Kisumu mar Ramogi. Sharon Ng'ao gi mathoth. En masira mar apaya manotimore kar saa 8:30 otieno. Masira no noriwo nyamburko aina mar bas mawuok e kambi mar Super Metro namba mar andika KDG 188H manowuok e piny Burundi kochomo Nairobi. Mabende norado wangi lori namba mar andika KBX 354V manoting'o chele manoriko chomo Kisumu. Kaluwore gi lipod obila, ji 11 manowito ngimagi kanyo oting'o mine 2, chwo 8 gi rawera 1. Jowuoth 39 manoyudo hinyruok makoni kod kocha noring godo e od thieth ma Ahero Sub County, ka moko noring godo e od thieth ma Jaramogi Oginga Odinga Referral. Lipod obila bende yango ni kwan jowuoth manoidho bas kaachiel gi mane nitiere e lorino ok ong'ere. Derep bas kaachiel gi derep lorino gin moko kuom jowuoth manotho kanyo. Jatend weche thieth ma apoya e kar thieth ma Jaramogi oyango ni ji 17 osechwal kowuok e kar thieth ma Ahero Sub County, kendo lero ni kwan makamano pod medore. Okinyi makawuono wayudo jogo mohinyore ajali ma barabara, waseyudo ji 17, jomoko kuomgi nigi injuries matindo itwang'ogi to gidhi dala, to moko was stabilize, 3 kuomgi nigi severe head injuries which mapod wa investigate to pod wa stabilize gi. Jowuoth manotony masira no wacho ni nyamburko no ne riembo eng'we airititi. Kwa tunatoka Jinja na gala Super Metro. Hapo njiani sijui ni sehemu gani maana sio mwenyeji. Na hivyo dereva tangia alipokuwa tunatoka hivi. Tulicheleweshwa pale kwenye mpaka ule tunaambiwa kukaguliwa. Kwa hiyo alipotoka hapo kama alikuwa analipia ule muda uliopotea pale mpakani. Kaa tembea kwa kasi sana hivyo overtake. Ndio hivyo muda usiku watu wengi walikuwa wamelala. Sasa wenyewe tulikuwa active like so sana. Tukashangaa tu hiyo yani vurugu hivyo, tumegongana hilo gari la mchele, watu wamerukaruka hivyo. Ndio wengine hivyo wameenda, wengine uwezo wa Mungu tumeokoka. Sisi tukitoka pale Uganda tumekuja kwa basi la Sapamento. Tukifika pale bisi zikikutana tumegongana, wengine walikufa. They took us to a small hospital. I don't know the name. From there they said that no medical. Then they transferred to this big hospital. Thoth jowuoth mane otho kaachiel gi mago mane oyudo hinyruok makoni kod kocha ne wuok e piny libamba ma Uganda gi Burundi. Ringre joma owito ngimagi e masira makochno okane kar kano ringre ma Ahero Sub County Hospital, ka nyamburko mane okelo masira no oywa nyaka e stesend obila ma Ahero. Sharon Ng'ao, Ramogi TV. Kwa Ramogi jong masira makamano notimore otieno ma piny norugodo nyoro, kata kamano pod wamedo mana chwalo ote mag kuyo kaachiel kod lit ne jogo mowito joheragi e masira makamano. Jogo mantiere ute thieth bende walemonegi mar mondo mi Nyasaye omigi chang mapiyo. Derepe bende pod imedo jiw mar mondo mi obeda kicha e kinde ma gitiyo koda peini mapachoka. Ka wadhi mbele wadhi weche matimore e kaunti ma Kisii, kama obila ma Kisii manyo jayalo moro mar kanisa mar PAG e gwenge mag Amariba ma itudo gi ketho mar bambo nyathi ma nyako ma grade mar 4. Yangore ni nyathino nyocha rik mondo oterne jadalono chiemo, to ema olokore kode kendo timone tim mar anjaono. Nyathino ma higni 10 odong' kod rem e duong'ne bang' rochruok ma otimne gi achijno. Obila mag gwenge ma Kisii ka otudore gi mago kwach kich luondach achijno ma simbege iyango ni nyocha oloro bang' ka osetimo tim makamano. Nilituma mtoto kwa pasta akamchukulia chai. Alipomchukulia chai, mimi nilidhani mtoto atarudi akiwa sawa. Mtoto akakuja akaniambia, mami, pasta amenifanyia kitendo mbaya. Nikamwambia sasa tuende kwake. Tukateremka, tukafika kwa huyo pasta. Nikamuuliza huyo pasta,
nini ulifanyia mtoto wangu? Akaniambia sijamfanyia kitu. Nikamwambia sasa kama kumfanyia kitu, sasa nitamchukua hospitali. Nikimchukua hospitali ndio nichue ya kwamba hukumfanyia kitu. Mtoto alipimwa na daktari huko Keumbu. Wakaangalia wakasema ya kwamba alifanya na mtoto akostia na deas. Mimi nataka mtoto apate haki yake. Kitendo cha ajabu ambaye kimenikasirisha kabisa katika sehemu hii ya Malibani ya kwamba mtoto mdogo alinajisiwa akafanyiwa maovu makubwa ambaye hiyo sasa hata kama wenye kijiji nimeona wamekasirika na wengi wamelaani kitu. En wach malita ahinya kendo wageno ni nyathino biro yudo ratiche kendo mapiyo kendo bila biro bedo ka tima pedha makare mar mondo mi gimak achich motimo tima makoch makamano. E kaunti ma Mombasa ni moko kuom jodak ma Mombasa koro nyiso luoro kaluore gi riekni mopogore ma jopiny tiyogo e temo thiedho tuo wang' masani omuoch e kaunti ma Mombasa. Magikone chal ni timore nikech tenda kaunti pok owuok ayanga gi chenro moyiedhi mar gayo tuono masani landore mapiyo e kuonde mopogore. Joja oko gi ler mathoth kowuok e kaunti ma Mombasa. Kwan dhano mamedo gamo tuo wang' e kaunti ma Mombasa medo mana dhi malo gino makoro kelo luoro e kind jodak. En okang' makoro miyo jopiny biro gi riekni mopogore mar temo thiedho tuono maloko wang' bedo makwar kendo makuot kaachiel kod golo ololo machokore. Ne gisepimo pi nam motimo chumbi mane giyudo ni pigno nyalo thiedho tuono. Nikech majority mag ji modak Likoni ka giwuok Likoni iyudo ka ng'ato ji onure pi kaluoko wang' gi pi nam ni dhi thiedho. Dakteche be nigi gadier gi pi nam no ni nyalo thiedho wang' ng'ato. An gino napenjo gi mondo umina gi penjo mondo giduoke ni pi nam ma ji luoko go wang'gi ni ben adier. Kendo ka wawinjo rumas moko be wawinjo ni majan ikete pi tichwako to kosechwake ni tiluoko go wang'i to moko indeng'e. Chingiso ni seche mimulo wang'i sami moso ng'ato no eka gigienea. An aneno ka ber mashirika manene konyo ga dhano ka shofko giri onego come in mondo okony county government. Nwach ko okonyo gini dhi landre kamoro amora. To gin koselandre chopo kuom nyithindo kata skunde ibolor. Nwach ngo ka diere kan olor skunde, olor kanise, ji koro claim, ji kusom, ji kiti to gno duoko chumi marwa piny. Omiyo kenge go oketgi mapiyo, koko oketgi tuoche dhi hinyowa. To kata bedo ni jogo manie sekta mar thieth jiwo weche mag ler, ne wayango ni onge okange moketie kuonde ma dhano chokore mathoth kaka tesende mag bas kaachiel kod chirni. Weg nyamburko mating'o jowuoth bende ywak mana ne piny owacho mondo mi osirgi e gayo landruok mar tuono. Mimi dereva matatu. Kulingana na ugonjwa bwana naona umeenea sana. Watu wengi wako na ugonjwa na sioni kama watu wanapata matibabu ya kutosha. Watu wanaingia kama kawaida tu. Sijaona watu wakirusha mkono wala nini. Mwito wangu ni kwa serikali tuangalie huu ugonjwa bwana usienee zaidi. Watusaidie. Maana tumeadhirika Mombasa, watu wengi wameshikwa na ugonjwa. Jimosore amosa okwane kata ka ng'ato nitie sanitizer migone ng'ato ji beda kaka ji bet kawaida. Okwane kata ni koro gimedo ni tuo wang' obiro koro ji obed kama ji osodre mondo kik tuo wang' mak ng'ato. Kata kamano, jogo manie sekta mar thieth jiwo jopiny mondo mi owe tiyo gi yedhe mag nyaluo e gayo tuono. Gikoni yo mowinjore en manyo thieth e ute thieth. Putting anything foreign in your eyes is very dangerous because we are all different, our immunities are different, so what might work for one person will not work for the other person. Anything foreign in your eyes, I have heard of honey, salt water, I have heard of tea, all these are not safe. We know closing borders means a lot, people's livelihood. So what we are doing is to send this message. This is something we can prevent. And prevention is always better than cure. Gikoni nonro yango ni tuono ok nyal kelo tho kata loko ng'ato bedo muofu mak mana ka gitiyo gi gigo moko winjore e temo thiedhe. Nyiewo sanitizer chieng' sini 200 abo nyiewo moko sama nyiewo sanitizer to gi tuoni kosemaka ing'eno komako sirikal an momaka to samo maka ganti ng'eno ni ushuru midwa chakwa kabigole omiyo kange nyaka gimiwa sanitizers waluoko lwetwa pilogo gimiwa to kochuno nyaka jirwak mask ng'ato kik ofuol karango nyawadgi ama karango nyawadune marach gima kata ngolo warwaki wangewa kikine nyawadu mi tuono. To kata bang' tuo mar wang' muoch ndalo buora mokalo e kaunti ni ma Mombasa, thoth jodak koni piny owacho pok oketo kange mowinjore mag neno ni gikedo kod tuoni. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.
Jodak e gwenge mag Kuria East dwaro mondo piny owacho obi kod yore mar tieko kuo mar jamni magiwacho ni thiro dongruok e gwengego. Bende gidwaro ni kata gidwaro mondo piny owacho okonygi yudo jambgi ma osebed ka ikwalo. Kuo mar jamni pod en midhiero ma okwego ma Kuria e kaunti ma Migori. Ok osebedo mana kuo mag jamni kende, to bende moko moganda e gwego ma Kuria soweto ngimagi e kinde ma gitemo kedo kod jokuogigo mag dhok. Nyaka sani jodagwengo ma Kuria East wach ni kinde mar higa achiel mokalo giselalo dhok maromo 120. From the last year mpaka saa hii we are asking for more than 120 kettles na mbuzi na ng'ombe na makondo hatuhesabu. 24 hours tupewa hao ng'ombe. Pia sisi tunataka kupeleka watoto shule, tunataka kusomesha. Jana mwezi wa 9 ng'ombe zetu zilibiwa ng'ombe 44 na mtu kuuliwa. Hadi wa leo huu ng'ombe hizo hazijaweza kurejeshwa. Jodak ma Kuria East koro seyo apisas mag arita kwe kuom rem e tieko kuo mag jamni gwengego, ka giwacho ni moko ma apisas mag arita kwe koro sethiro okenge mar kedo kod kuogo mag jamni. Tukitaka kufata ng'ombe zetu huku tunawekewa kiswahili nyingi na watu wetu kutoka Ng'ata. Siku hiyo tulipoibiwa ng'ombe zetu tulipiga ripoti kwa serikali as2 wakafata, lakini hizo ng'ombe walikutana nazo live lakini hawakuweza kutusaidia. Tumekaa mikutano miwili. Mkutano wa kwanza tarehe 12 mwezi wa 9 2003 kijana akauawa na ng'ombe wakaenda, tujarudishiwa hao ng'ombe. Then tarehe 19 ng'ombe wamechukuliwa karibu na kituo cha polisi. Hao ng'ombe wako kwa serikali tungeomba irudishe hao ng'ombe. MC Manti mar West Caleb Wambura wantie seche moko mapisas mag arita kwe ok wacha dieri kwan mag jamni mokwal gino bende koro jimbo koko e gwengego. Wizi wa ng'ombe unatokea kwa sababu Wakuria na Kalenjin wanashutumiana kwa mashamba na wakora wanaingilia hapo katikati, wanaanza wizi wa ng'ombe. Wanapoibiwa upande wa Kuria kuna kuongeza, wanapoibiwa upande wa Kalenjin wanaongeza idadi kubwa sana. Jodagi makoro wachne kuo mag jamni osethiro chendogo mag dongruok e gwengego ma Kuria, ka bende gimedo ni kuo bende osekelo sigu e kindgi kod jirendegi mawuok e kaunti no ma Narok. Hii inakuwa Kiswahili ambao inakuwa inachurudia rudia. Ng'ombe sikienda huko asirudishwe. Kwa hivyo tunaomba serikali ichukue hatua mara moja, maana hizo ng'ombe ndio tunatumia kwa kulima. Jodak ma Kuria East dwaro mondo koro piny owacho obi kod okenge mag tieko kuo mag jamni ma kinde ka kinde makoro sewe kod lal mathoth ma oting'o nek mag nyithindgi. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyako Ramogi ajoangi lipot mara George Juma e kaunti ma Migori emachopo gode giko mar weche manyien okinyi ma kawuono. Moko kuomu bende aneno ka ndikonwa achiel kachiel e Facebook kacha kama wantiere live. Onyango Kevin Maranguko ka Nyadoto wacho noneno yo makare entiere Ndhiwa sub county. Vincent Ochieng wuoda Bala wacho ni Vincent from Uyugis aneno yo makare kabisa. Vitalis Ochieng wuod Gem Karariu wacho ni oyawre uru jofwambo asemolo kodu yo makare nyaka giko koth emonyononwa adua magote ng'wonone. Wacho ni uchumi nosekethore e Kenya, onge chienga manoduogie maber, kanyo geno onge kata matin. Mar ariyo nene awinjo kolieko ni gopete nose hol mano hol ne gisechula ng'oma timore koro. Nyako Ramogi ajoang mago mana moko kuom paro mochwalonwa okinyi ma kawuono. Med tudri kodwa kokalo yorewa duto te mag tudruok e kinde modhi mbele kod chenro magwa. Wakaw yueyo madundo gi sani, tok yueyo to Sharon Ong'ao donjo kod nonro mar gazet. Kik idhi mabor. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odak e kindwa.
Chieng' tich adek ka tich adek en oketho piny to pod ogo kod. Ji dhinyore te kanyo kar jopiny. Magi duto yudore mana e Ramogi TV. Yani ene ubiro ga bora ne ubiro to otengo abiro timo numa gima abiro timo ok no timo jo Kenya bu usaul gi wund ma pile pile buch jopiny to nitie kuonde moko bende japiny mane ogolo lo molos go kembe gi eki nisani koro kembe go eki ibro usi maduonde japiny ok uwinji e od bura miluongo ni parliament. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija tai nyakwar guok kocha pesa. Tich adek saa adek otieno kik bai. Anasaoro ni gimomiyo rangaranga simbi kanyo. Jatelo ane mana mimanyo. Mama her enango. Karatase gi gin mondu mar Johagil. Ohala mang'eny to gimoro amora ka wabiro pogre kodi. Tudri kodwa ka wayango kit chiemo mopogore opogore mawuok e pinje maoko koda mago ma iloso pacho ka. En gi ring'o mang'eny to kosetuo kama ma inyalo kano ndalo mang'eny. Mamiyo lep chwadore kendo ni kod ndhadhu mopoto. Fueny maling'ling ma itiyo godo e loso chiemo ka in bende ipuonjori kaka inyalo loso mana e jikondi kanyo. Wakolo matut sigana mantie chiemo ka chiemo. Ka waromo kod jotedo mamiyo ndhadhu bedo gi ngima. Ma rech minyalo chamo kanumu. Ok ochuno ni tede. Ok ochuno ni tede. Ikri mar puonjori tedo chiemo moa e pinje mopogore. Othonje ka othonje. Tedo gi chiemo. Tich adek saa 2 okinyi. Mana e Ramogi TV. Ohala gi mwandu wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo e level mabedo brand ono bende gimoro amora mitimo en gima timo makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo kodo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Ikri ne wuoth makende mar puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore kar yeng'o nyaka kuonde thieth. Kiki muony yath moro amora kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gimbe giluor. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo ma jomadongo ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjo wa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela. Nitie program moro mabiro miluongo ni penj laktar. Ober ahinya nikech upuonjwa gik mang'eny. Koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV.
Nyakorom gajuang dakika en 40 tok sa pagari mar okinyi kamoro moro mintiere machiegni ma en nonro mar gazet kaka pile waneno gazede ariyo ka gi The Standard kanyakla kod Daily Nation wasenyisi kanyo motelo thor weche mabende ochiw pek ni gazede ariyo gi mokwongo Daily Nation ondike kanyo ni a broken system ma en nonro nyakorom gajuang mano mar dweche abiriyo mabende gazet mano mar Daily Nation osebedo ka timo ne mago ne ute mopogore opogore ahinya mago mag piny owacho mibadhi mabende osebedo ka dhi nyime e duonde mopogore opogore kopogore gi mano Standard thor wach mare en kaluwore kod chal mar ochumi chutho kaluwore kod gowi mano mar Eurobond mabende piny Kenya nego bed ni chulo e higa ni kapok oromo dwe mar 6 aparo ni mane thor wach mwadhi chako godo kiny makawuono antiere ka gi Joyce Oduor mabende osekelo ni weche manyien Joyce. Aya Sharon ang'eni wadwa lidho ni nyakora mugejuang gigo mantiere gazet kawuono ochiwo paro mopogore opogore kata kamano ang'eni magi gin gigo mamulo ngima jopiny kata nonro mabende gazet ma Daily Nation osebedo katimo kuom thuolo mar dweche abiriyo ang'eni gin gigo mamulo sectors mopogore opogore pachoka japiny nyalo nyiewo gazet mar mondo mi ong'e ane to kara piny Kenya kae karang'o ma tuo mane matuoyowa makoro ponono sectors moko ok ti e yo makare weche mag Eurobond bende jopiny ng'eyo piny owacho ma pachoka nowacho ni kochakore higa ni gibro chako chulo omenda no mar Eurobond mano gowi mar Eurobond ibro bed kichule e yo machalo nade mar mondo mi jopiny kik bed kata kik winj pek e kinde michulo omenda makamano mana kamanya kwa mgajuang mane thor wach mabende gazet ma The Standard omiyo pek kata kamano ntiere thor weche mopogore opogore nyakwa mgajuang mabende obro bedo kwa mulo masira mabende notimore otieno mana piny rugodo odiochieng' manyore gwenge mag tho mabende nokelo tho mano mar oganda 11 kopogore gi mano bende ponono ni ntiere riwruoge mag saga bende neno kanya kiwacho ni SACCOs to soon access cheaper loan facilities manyiso ni kintiere riwruoge mag saga inyalo yudo ber mano mar yudo hola manengo ne nitiere piny weche motendre kod tuke mag AFCON ang'o mano timre ne Egypt kanyo wang'eyo kaluwore kod tuke mag adhula mago mag AFCON mabende osebedo kadhi nyime thor wach ni ka Joyce mabende dwa her mar chakogo sandi koro jolony e weche mag ochumi koro ochiwo paro ne piny owacho kaluwore kod chulo gowi mano mar Eurobond nikech wang'eni piny Kenya wantiere gi gope mopogore opogore wang'eni mar IMF bende mienjo Eurobond ni to piny owacho nowacho ni gichulo mano e higane kata kamano experts jolony wacho ni ponono ni gowi makama ok bichula biro bedo ka keto piny Kenya kama tek miwuoro ang'eni en gowi ma nyaka bede kichulo kaluwore ni nyaka sani nitiere omenda no mano maderoma $2 billion monego bed ni ichulo mano kochakore e hik omenda ni mano mar 2023-2024 kata kamano iwacho ni piny Kenya ponono koko chulo gowi makamae mano gowi mar Eurobond ponono nyalo ketho osiep kaluwore ni ponono ka gidwaro hola moro e kinde mabiro mbele inyalo tuongi adiera to magi timore kaluwore ni kidwaro hola to ber kichule kata moro matin mar mondo mi record mari mar chulo hola obed maber mondo kata kidhi kwecho kumachielo tiwo nyalo wacho ni dongera akawo ga hola tachulo kaponono ni ok wachulo gowi ni mar Eurobond e yo makare nyalo dinonwa mar mondo mi wayud kata hola e kuonde mamoko kata kamano penjo en ni koro nyaka sani koro gin okenge mage mibro bed kitiyo godo nyaka sani koro wang'e ni nitiere chike mopogore opogore mabende IMF osebedo kasumo ne piny Kenya mar mondo mi giket e pacho kae ahinya kotudore kod weche mag choko usuru kata kamano iwacho kae ni chike makamago kata measures ma IMF osebedo ka kelo ponono nyalo kelo tungni more pacho ka kalo ni gin okenge moko mahinyo jo Kenya ohinyo ja piny ma kawaida to wang'e ni uchumi ma pacho ka kethore kata kobedo maber ja Kenya ma kawaida mabro bedo ka winjo pek to bende wang'e ni gope makamagi bende ichulo gi nyinyo mathoth nyakora mgajuanga e wiye wang'e ni IMF gowi ma bende Kenya ntiere godo neno kanyo ka jolony bende wacho no bro bedo kwa chulo gi mamalo mano mar siling bilion 800 gi wiye kata kamano kan yudo thuolo wach makama omiye pek e ite mano mar 4 kama bende group mar jolony mano mawuok iwacho ni Nairobi based Institute of Public Finance IPF ema bende koro nosumo paro makama ne piny owacho ka bende giwacho ni ponono no gibichulo mano omenda maromo siling bilion 320 kata kiero bilion $2 to biro bedo ka keto oganda ma pacho ka indika marach ma en mana paro ma bende gichiwo ne jatend piny owacho kopogore gi mano Joyce wach machiel ma bende neno komi pek e nyim gazet mano ma The Standard en kaluwore kod tije ma bende oganda ma pacho ka osbedo kamanyo e pinje maoko sani
Koro iwacho kanyo ni oganda ma pacho kaendi waonge kod tiegruok kata oteku moromo mano mar tiyo e pinje maoko. Wach ma kama koro iwacho ni Kenyans lack skills for jobs outside the country. Wang'en jatend piny Kenya osebedo katimo kisera mano mar mondo mi pinje maoko ondiki oganda ma pacho ka tich. Ang'o mabotimre? Sharon, mana kotudore kod mano, jatend migao mochung' ne wechego mag tije pacho kae kata jagoro mano jagoro mogirore e migao mar tije pacho kae. Nyaka sani koro wacho ni nitiere thuolo mag tije mago maderom 250,000 manitiere e pinyno mar Jerman. Kata kamano lony mar arieya mar mondo mi jokenya wuog kae odhi otie pinyno mar Germany ema onge. Wach ma kama Sharon onego bedni nyaka sani koro wan kaka jokenya wapenjore penjo kata onego bedni wabedo piny kaka jokenya kata kaka serikal mar mondo mi ginonane ni to gin tije mage to gin lony mage mar mondo mi ponono lony makamago ma jokenya onge go nyaka sani. Wang'eni nitiere jopuonjre ma nitiere mbalariany, nitiere rowere moko magisetiegore to ok ginyal yudo tich. Ononane ni gin lony mage madwarore. To ka wantiere kod capacity kata ka wantiere kod nyalo mar neno ni rowere mantiere pacho kae inyalo tieggi mar mondo mi gibed kod lony makamano, to mano e gima sirikal onego bed ni ng'iyo gi sani mar mondo mi otieggi gibed kod lony makamano, gidhi gimany tijegi e pinje maoko. To kik bed ni jatend piny Kenya William Ruto kinde ka kinde odhi manyo tije oko, koseduogo en ponono wach ni bende nyalo goye kod buok kaluwore ni tije to nitie, lony to koro onge. Oduoko wa e drawing board kaka jo Kenya mar mondo mi wang'iyane ni to en lony mane. Ponono en lony e wechego mag tiyo kod mbui e yo makare kata ICT kata wechego mag tudruok e yor lony manyasani. Onego bed ni ng'iyo ni yes koro mae kuma onego wakete maino marwa kaluwore ni market wacho kama ber king'iyo kaka market ringo mar mondo mi kik ji soma tisomo to gimisomo no ponono onge kod market, onge kuma inyalo dhi tiye. To par ni ma ok en okang' mokwongo ma bende koro iseyo kata mna tiegruok mano mar oganda ma pacho ka. Inyalo paro kinde mosekalo pinje mag Ingereza nawacho ni kata nurses ma pacho ka kia iwacho ni dho language kata mna mar English e yo makare. Koro mano bende nyalo kata mna keto kata mna gi wuoro. Ka nido wach ma kamano ka nido thuolo nyako rom gajwang wach ma kamano omiye pek e ite maraboro duche manyoro jagoro e bo migao mano mar jotije kata leba e pacho ka Shadrack Mwadime na loso gi jofwambo ka bende koro wacho ni thuolo mano mar tije madirom 250,000 ero koro seyudre e piny mar Jerman. Kata kamano oganda ma pacho kaendi onge kod oteku mano mar timo tije makamago. Kopogore gi mano nikech nochako gi weche ma bende Standard nomiyo pek e nyim gazet margi, wang'ene na piny ka weche motenore kod somo ywaruok nyako rom gajwanga bende koro wachre ni osebedo e kind duol mandiko jopuonje tich mano mar TSC kanyakla kod migao mochung' ne weche mag somo e pacho ka. Ineno kata na tipo moket kanyo jata chenro maduong' mano mar TSC Nancy Macharia gi Ezekiel Machogu. Wach ma kama nomi pek e ite mar auchiel. Kiwacho ni pogruok ma bende gintiere godo Joyce machiegni ni nitiere ywaruok kotenore kod jopuonje 17 ma bende nodar e skund sekondar mano ma Isongo. TSC wacho ni odargi nikech jopuonje gi iketo kama tek. Duol kata mna king'iyo migao mochung' weche mag somo ma bende telne kanyo gi Machogu to wacho ni jopuonje makamago otere sikul nikech jopuonjre bende koro ok somo yo makare. Sharon, gwenyruok makama kaluwore kod jokanyo mopogore opogore e sekta mar somo nyaka sani koro giwacho ni ywaruok makamae e kind migao mar somo kod duol mandiko jopuonje tich TSC ponono nyalo rocho sekta mar somo e pacho kae kaluwore ni akia ni wanyalo luonge ni en supremacy battle kaluwore ni gitemo pimo ni ng'ama nitiere kod oteku e sekta mar somo moloyo nyawadgi. Ponono Ezekiel Machogu winjo ni an ema nitiere kod oteku kaka jatend migao mar somo. Mano jatenda duol mandiko jopuonje tich Nancy Macharia en bende winjo ni an be antiere kod oteku. Gino momiyo king'iyo it gazet mar auchiel kama bende omiye pek report makamano. Mano jagoro mano mar riwruok mar jopuonj makupet mana kelo Misori nyaka sani koro wacho ni ponono ywaruok makamae ma bende waneno e kind migao mar somo kachiel kod duol mandiko jopuonje tich okelo pogruok e paro kata gino miluongo kanyo kod dho ngere ni confusion kendo bro bedo ka othiro keto e tim lokruoge mopogore opogore monego bed ni keto mar bero sekta mar somo. Collins Oyo jagoro mar riwruok mar jopuonj mar NAT nyaka sani en bende koro wacho kae ni migao mar somo kaachiel kod TSC gin bende nyaka koro gine ni gin migepe mochung' kar kendgi kata gin independent kendo onego bed ni giketo tiyo kanyakla e ong'ala manyime kar keto piem manono ni koro gipiem ni ng'ama nitiere kod oteku
to ng'ama onge kod oteko. Wantiere kod jalony e weche mag somo Paul Wanjohi. En bende koro wacho kae ni onego bed ni waweyo asiemo ni ng'ane otimo marach, ng'ane otimo marach. Onego bed ni keto ng'ala manyime weche mag somo e pacho kae, kendo ongiso gi ni onego bed ni giketo weche go mag tiyo kanyakla mbele moloyo piem. Onego bed ni giketo weche mag chiwo ler moloyo pogruok e paro. Gineno kaka sekta mar somo nyalo dongore ma ok ni pod wachunga chunga kumoro achiel. To bingeni magi duto Sharon timore, wantiere kod lai manyien mar somo mar CBC monego bed ni keto e time yo makare. TSC koko tiyo kanyakla kod migao mar somo, ponono CBC ok bidhi makare. To nyithindo masomo e skunde mopogore opogore ema biro bedo ka hinyore. Nyaka sani wang'eni nitiere pod achiedh nade mar ndiko jopuonje kinde mamoko. Nyakorom ga jonko ni do thuolo iti mar auchiel. Isoma ne pogruok mar paro mane migao mochung' weche mag somo kod duol mochung' ne ndiko jopuonje tich. Ang'eni pogruok machiel ma bende nomienjo Joyce en kaluwore kod report mano mar raput mochung' ne weche mag somo, mano Presidential Working Party on Education Reforms. Nitiere wach ma bende negi yango kanyo ma bende koro chal ka gima negi mayo TSC oteku margi. Mano mar ndiko jopuonje e tich e kind mamoko ma bende negi duoko ne migao mochung' ne weche mag somo. Maga pani na chiedh nade makoni kod kocha ma bende koro TSC neno ka gima migao mochung' ne weche mag somo mayo gi tije gi mamoko. Kata kamano wang'eni mano CEO kata mna jata chenro mano ma TSC na nitiere nyima od bura maduong', kata kamano notamre loso e weche makamago. Kotende kod weche mag somo bende ite marabiro. Nitiere wach moro ma bende notimre marach ne Korom Gajwang. Inyalo paro nyithindo mano mag form 1 kata klas 9 ne giruore kod skunde mag sekondari chieng' tarik 15. Bang' thuolo mar ndalo 10 kende Joyce, nitiere wuoyi moro mong'ere kaka Emmanuel Karimi ma bende noriwore kod skund sekondar mong'ere kaka Kilungu Boys mantiere e county ma Makueni. Itero nyathini e skul e chieng' tarik 15, chieng' tarik 25 Januar igoni simu ni nyathini otho e sikula kaka janyuol ditimri nade. Mane wach ma bende nomako familia moro ka ma bende osebedo ka dak e gwenge ma Kitengela. Sharon, en wach malit ahinya kendo familia no oramo ni gino biye kaluwore koda tho mar wuodgi mano Emmanuel Kirimi. Nyaka sani koro kaluwore koda Joshua Kaiminyi manyalo bedo wuona kijana no, owacho ni e kinde ma nyathigi ne wuok pacho kodhi e skul, chal mar ngimane ne ber kendo noonge kod achiedh nade moramora e kinde ma bende ne odhi e skul. Kata kamano owacho ni ne onyise ni nyathine ne ntiere kod ich kach. Kata kamano ne omiye yedhe moko kama bang'e ni nogoni mana simu nodhi od thieth. To ka gidhi kacha giyudo ka nyathigi owito ngimani. Gima wacho Sharon onego bed ni timo nonro matut kaluwore kod tho ma kamae, nikech ka janyuol wacho ni an nyathina ponono oonge ga shida moramora, to ang'o momiyo apoya nono nyathini iye kayo. De ponono no chamo kata kwiri moro marach e skul. Chiemb skul, ang'e ni skunde mathoth onge special food manitiere nyithindo machamo to nyithindo moko ok cham. To kata ken special food, ok nyal bedo ni wuoyi ni kende ema no chamo chiemo makamano bo bedo kod ich kach. Nyithindo moko bende nyalo bedo ni nochamo chiemo makamano, mano miye ich kach. Onego bed ni itimo nonro matut mar yango gima ne nyalo kelo tho mar nyathi, nikech en gino malit ahinya. En rawera ma pod tin koko donjo mane form 1 ponono ne nitiere kod lek mabeyo ahinya tok tieko sombe mano tok higni 4. Sani en gino malit, koro familia ni kar mondo koro gine kaka gipuonjo nyathigi koro gipango liel. En gima lit ahinya. Wach moro malit kata mano jatende jopuonje mane skund sekondar mano ma Kilungu mong'ere kaka Geoffrey Mwema to ramo ni nyathino mane Emmanuel Kirimi nokotho e sikund no. Kata kamano na nitiere nas ma bende jofwambo bende nodayo dhoge mano kama bende na koro ringre mare oter. Nas ma kamano mano mar Kilungu Sub County Hospital mong'ere kaka Laktar Evelyn Kitungo wacho ni rawera no en no chop kode ka osetho. Ang'eni ma pod itimo nonro ibro ber kata mna kitimo postmortem mar yango ni rawera ni notho kata mna ng'oma nokelo tho mare. Kata kamano en wach moro malit ahinya nikech kisomo kata mna sigana makamano jonyuol wacho ni ka nyathina iye kayo to wacho ni iye osebedo ka kae dak ugona simu ugona mana simu ni mondo adhi e mochari kosetho. En gino malit ahinya kendo onego bed ni timo nonro. Ponono nitiere maling'ling moro manotimore
mapodi wakia. Kendo ang'eyo ni nyaka sani bende ne gidwaro ni oter ringre nyathigi ni e od thieth machielo mar mondo mi otimne bero oyang hie gino manokelo tho mare. Kata kamano wamedo mana chwalo negi ote mag kuyo kaachiel kod lit. Nasomo sigana no odiochieng' manyoro naneno ka ringre mano mar nyathigi no negisegolo mane mochari kama notere kendo notere Chiromo mano bura Nairobi ka mar mondo mitimne bero. Koka mano weche motenore kod lit kod kuyo wach machielo bende naneno komi pek e nyim gazet mano mar The Standard. Konyalo mana ng'iyo malo report mabende na chuny Nyakwar Mgajwang kotenore kod tho mano mar ji 11 makaluwore kod masira mano mar apaya nitiere nyamburko kido mar bas mabende dotuomre gi lori mage gwenge mag Otho. Bas ni likre no wuok e piny mar Burundi. Kata kamano gitumre kanyo ji 11 nowito ngimagi Joyce. Dereba mano mar bas kanyakla kod mano mar lori gin moko kuom jogo ma bende nowito ngimagi. Nyaka sani koro kaluwore kod obila giwacho ni masira makamano notimore kaluwore kod ng'we airititi ma bende nyamburko go ne ringe kaluwore ni en gino malit ahinya manotimore. Wang'e ni seche ma masira makamano notimore Sharon gimoro saa 8:30 mano mar otieno. En seche ma ponono kata jogo mane ntiere e nyamburko go ponono ne giola ginindo kaluwore ni safar ne bor ne giwuok mabor ka gibiro e boma ma Nairobi kae. Kata kamano wuoth koro nong'adore nus tok masira makamano. Kaka pile wamedo mana jiwo jogo mariembe pacho kae giwere kod ng'we airititi kata kichopo kileo to ber kichopo kileo kingima. Nyaka sani ang'e ni nitiere ji 39 ma pod yudo thieth e od thieth mopogore opogore mano Ahero kaachiel kod Kisumu. Gin bende pod ok wanyal ng'eyo ngimagi pod nitiere kama ng'aw. Wakwayo mana Nyasaye mar mondo mi omigi changa mapiyo. Kata kamano derepe makoro nyaka wuo godo giwere kod ng'we airititi gidhi ng'wech mamos tekne ni jowuoth ochopo kata jawuoth ka ng'ise ni olewo ka jawuoth ng'ise ni riemb matek nolewo nyise nolor nikech jowuoth mamoko to ponono gin gionge shida ka neno nolewo dak no chak wuoth chon mar mondo mi kiko kas dereba no dhi mapiyo ni olewo ng'we airititi monego beni wawere go. Kani jokara mna sigana kaka joneno mabende notonye masira makamana wacho nagiwacho ni dereva makamano do nanyisi ni mtoka makamano nowuok e piny mar Burundi okadho piny mar Uganda kokao jokanyo kara mna jowuoth mamoko nitiere tong' mano ma Kenya gi Uganda Busia nyaka ngiga Obok mago Uganda madonje pachoka koro nitiere kaka chenro makamano no yuare koro gimomiyo ni dereva makamano na riembe ng'we airititi nikech kaluwore koda deko mabende koro nagisedeko godo e boda post. Anachoka pili Nyakwar Mgajwang iwachoga ni better late than never. Ichop kingima to ichopo ka in makare. Nikech Joyce kani unjo kram na moko kuom jowuoth. Negi wacho ni moko kuom gina biro bura Nairobi ka mar mondo mi gidhi e paw ndeke mano mar JKI mar mondo mi gidhi e pinje mamoko ma oko. Kopogore gi mano e ite mar 8 Nyakwar Mgajwang bende nitiere wach matimore county mano ma Migori ka bende jodak e county ma Migori bende sew lakteche kanyakla kod jochiw thieth e county ma Migori ni gisebedo ka gikwalo yedhe mago e ute mago mag thieth mago mag piny owacho. Naneno kata mana ka gavana e county ma Migori bende nolimo osuptende mopogore opogore mane county ma Migori moriwo gwenge mag Sori, Makalda, Kanyarwanda kanyakla kod Got Kachola. Nyaka sani koro jotuo madhi e ute thieth mago mag piny owacho e kaunti ma Migori giseyo lakteche giwacho ni ka gidhi ute thieth Sharon timiyo gi mana yedhe makuyo rem mago midendo kanyo kod dongere ni pain killers. Kata kamano weche makamagi osebedo ka liekore ni yedhe itere ute thieth to kidhi e od thieth ting'isi ni yath onge indiko ni andika yath ni dhi nyiewo yath makama oko king'iyo mimiyi ponono gin mana makuyo rem ahinya onego bed ni timo nonro matut mar yango ka ponono ni en adier kose oyo. Jomoko bende seyo lakteche matiyo e ute thieth mago mag piny owacho ni gikwalo yedhe e ute thieth kanyo gitero kuondegi mag uso yath mag gigiwegi. Nonro nego bed ni time yo makare kaluwore ni yedhe mag ute thieth gin mwandu jopiny. Yedhe makamago inyiewo kod usuru ma an kaachiel kod in chulo. Koro rach ahinya ka ng'ato dhi e od thieth tiyudo ka yath onge ni ponono ng'ato kwalo odhi loko go ohala kumachielo en gima rach. Tang'eno ken Migori kende kinde mosekalo wang'e ni jafwambo mar kaunti ma Kisii bende osemenyonwa report makamano e ute mag thieth mago mag piny owacho. Kopogore gi mano Nyakwar Mgajwang ang'e ni bende adonje gazet machielo sa aneno kama yo wang'wa. Par ni jatend piny Kenya bende gisane otimo limbe e piny mano mar Italy. Wacho ni manene limbe mare mar 48 ma bende koro timo e pinje maoko. Kata kamano e piny Italy entiere romo mano mong'ere kaka Italy Africa Summit. Motelo ne mano ang'e ni notimo limbe mano mar ndalo 3
mane county ma Meru. Ka nido thuolo ite marapar ng'ene na dongruoge mopogore opogore ma bende nochwalo e piny kata mane county mano ma Meru. Kopogore gi mano nitiere weche motenre kod ohala. Ka nido thuolo kapo nono ni intiere riwruok mar saga mora mora kata mna sako. Wane som gimomiyo ni machiegni ni SACCOs kata mna riwruoge mag saga biro bedo ka yudo hola e nengo manitiere piny. Nyenyo ka koro biro bedo kuchulo, ubiro bedo kuchulo nyenyo mantiere piny. Weche mag tuke bende kik wi wawil godo ahinya mag AFCON ma bende dhi nyime ka bende odiochieng' manyoro wang'e ni nitiere teams mopogore opogore manotugo. Ite mogik, akia gi lero ma bende omiyo jal lero ma wuok e piny Egypt ywak. Aparo ni makaluwore kod tuke mago mag AFCON manotugo chieng' Jumapil kama bende Egypt norakre kod DRC Congo. Mita nitiere wach moro mano mako wangi Joyce gazet mar The Standard. Sharon, wach mamako wangi en mana machinglo kata kamano ang'eno ok wanyal nene yo makare, lakini machinglo mantiere it gazet mar 14 manyako Ramogi Juang nyalo neno kapo nono no nyiewo gazet. En kotudore kod weche mag somo matimore pacho kae nikech king'iyo weche mag somo kanyo iwacho kae ni there is no cause for alarm. Wantiere kod jago moro oting'o briefcase mondik ni CS basari malo kanyo ondik ni education. To nitiere japiny ma tiende chalno tuwe kod nyororo. Nyororo no ndik kanyo ni cost of living. To cost of living kanyo chalo ng'ama koro nyororo no tuwe ok onyal sudo. To entiere kod nyathino yudo max 399 mano e penj mar KCP mano mar higa mokalo. Kineno scholarship billions to fuyo malo ok kal kata kuma gintiere. Mano nyiso pek ma jonyuol nitiere godo. Pek mar ngima sani koro diyo jonyuol. Jonyuol ok nyal tero nyithindo mariek to chando e skunde. Gino ma sirikal onego bed ni nono yo makare. Nitiere jopuonjre moheo 1130 mariek to pok odonje skunde mag form 1. Onego bed ni timo nonro gi donje form 1. Agen kaka TV mar Ramogi odiochieng' manyoro Joyce ni bedo gi thor wach makamano gi jalonye weche mag somo. Nyithindo manotimo makare piny kata bed ni ok gitimo makare nikech wang'eni nitiere piny owacho nitiere gi dwaro mar 100% transition. Nyithindo duto te motimo penj odhi e sikul. Ang'o ma biro bedo katimore ka nyithindo moheo 1,130 ok biriwore kod skunde mago mag sekondar. Kopogore gi manya Ramogi Juang ka nido thuolo bende kipo nono ni nyiewo gazet mar The Standard ite ma iye ondik kanyo ni financial standard. Some weche motenre kod omenda. Aya, kapok Cleophas odonjo gi TWAK, wadonjo na e gazet machielo Daily Nation. Daily Nation nyako Ramogi Juang thor wach ma bende na gimiyo pek. Otenre kod nonro ma bende od fwambo mar Nation osebedo katimo kuom thuolo mano mar dweche 7 kaka migepe mago mag piny owacho osebedo kathiro oganda ma pacho kaende mibadhi ma bende osebedo kadhi nyime e migepe mopogore opogore. Ang'eni samoro nyako Ramogi Juang bed ni iselimo kata mna migao mano mar kata mna bad migao mar piny owacho to samoro yudo kolor yudo kata mna kaka otiyo ket kanyo nyisi ni duogo kiny kiduogo kiny duogo rucha nyaka sani neno ginero ma bende timore kaende omenye migepe mopogore opogore kaluwore kod nonro ma bende gisebedo ka gitimo Joyce. To bende kotudore kod mano gitemo menyo kaka jopiny osebedo ka sandore kae. Giwacho kae ni nyaka sani koro nitiere jo Kenya mathoth maponono kata kidhi e apise mag piny owacho kaka irwaki kacha ok rwaki e yo makare. Aya, jomoko bende wacho kae ni nitiere weche mag mibadhi kapok ponono omi service mora mora to lwedo nyaka mosre kanyo. Gino makelo pek ne jopiny. Omiyo aneno ka sigana makamae gazet mar Daily Nation omiye pek it gazet mar 4, 5, 6 kaachiel kod 7 ka bende gimenyo moko kuoma migepe mopogore opogore ma nyaka sani. Onyalo wacho ni en chocho ratiro mar jopiny Sharon. Kaluwore ni apise mag piny owacho onego bed ni gin apise ma jakenya kodonjo kacha to jakenya bedo treated makare. Kaluwore ni kata jogo matiyo apise mag piny owacho gima lit Sharon en usuru mwachulo emichulo gi godo to kidhi kacha to gine ma ginenore ka jomochopo ni gine koro gine joma ochopo pono gine ma ginenore ni gine ngas mamalo muloi kaka jakenya ok gitreat yo makare. Gino monego bed ni ng'iya weche mag mibadhi motimo newa onego bed ni nono matut ponono ng'ata moyud ni jamibadhi ka one okang' mager maonge dewa nikech nonro to itimo bang' nonro tang'o matimore apani mane penjo maduong' ma bende nego bed ni wapenjore ka ni do thuolo nyako Ramogi Juang kitaneno ka sama yo wang' wa ite mar 4, 5, 6 gi 7 e oboke mano mar Daily Nation ibiro bedo kitimo kata mna kisomo mibadhi ma bende osebedo ka gogoyo tach bad migepe mopogore opogore mago mag piny owacho. Aneno ka bende ne gimulo nyaka ute thieth mamoko e pacho ka. Aneno ka Kenyatta Hospital
Hospital en achiel kuom osuptende mabende ne gimulo. Wach machielo mabende nomi pek mabende Joyce ok wadhi lose en kotenore kod masira mar apaya mabende notimore gwenge mag Otho kama bende ji 11 nowito ngimagi otieno mana piny Rugodo odiochieng' manyoro. Wach ma kamano waselidhoni e gazet mano ma The Standard. Wach machielo mabende nomi pek e ite mogik nitiere ywaruok mabende koro dhi nyime ka. Governors wang'eni gisebedo ka gibandho pesa kowuok kuom migawo mochung' weche mag omenda. Koro odiochieng' manyoro nitiere romo mabende nokelo jolony mopogore opogore mano romo mar IBEC mabende jakomne ne jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Naneno ka Anne Waiguru bende dorioro e romo makamano. Walter Nyambaga nokelo sigana makamano. En mana ni koro governors gikwedo siling bilion 391 mabende migawo mar Treasury nochiwonegi. Giramo ni gidwaro siling bilion 450. Sharon, ma en ywaruok ma akia ka ywaruok ma kama biro rumo karang'o kaluwore ni nyaka sani governors oramo ni bilion 391 ma nyaka sani koro migawo mar omenda dwaro chwalo negi. Ponono gineno ni ok biromo. Kata kamano akia ka bilion 450 ma gidwaro ni bende biro chopo kose oyo. Kata kamano ang'eni ma en ywaruok ok en gino mochako sani. Governors osebedo ka temo mateka mar mondo mi giyud omenda makama. Treasury to wacho ni omenda mwamiuno oromo aroma gine kaka gitiyo godo. Governors bende yande osebwogo ni ponono nitiere chenro moko e counties manyalo chung' kar tiendgi kalne ni chulo osara onego bed ni wuok kanyo kachiel kod chenro mamoko mag counties nyalo chung' kar tiendgi kaponono omenda ni ok ochwal negi mapiyo piyo kaka dwarore. Koro nyakorom gajonka ni do thuolo bende isom wach makamano e ite mogik. Wadhi mana mapiyo piyo Joyce. Nitiere wach machielo mabende naneno ka Daily Nation omiyo pek mabende nokwamulo e gazet mar The Standard. Kisetiyo gi feri e gwenge mag Likoni kacha. Nenore ni feri makamago nyalo bedo ni biro bedo ka rumo machiegni. Wach makamano nitiere ite mar ariyo. Wacho ni ferries set to be phased out as road projects take shape. Nitiere apeini ariyo madongo mabende igero gwenge mag Mombasa. Achiel kuom gin dongo kundu mabende wang'eni dhi nyime mano bypass kanyakla kod mano mong'ere kaka Gate Bridge project. Iwacho ni chenro mar gedo mag apeini ariyogo kabiro rumo kata feri oganda mapacho ka ok bitiyogo. Wach makamano nitiere ite mar ariyo. Hapa ni onyalo bedo okang' makare ahinya kalure ni feri no bing'eni kata joma nitiere Mombasa luwega luwa maonge chudo moramora. Kata kamano gero apaya makamae nyalo bedo yo makare kalure ni bende ponono nyalo kata kelo medruok mago mag chenro weche mag ohala mabende timore ka dho wath nam chumbi kalure ni nitiere jogo ma wuok giwuok chula ka gibiro e piny motuo koni mar mondo mi giloko hala. Kata kamano chenro makamano nego bed ni kaso mana mapiyo piyo. Kopogore kod mano Sharon, it gazet mar adek kanyo bende aneno wach moro ma anyalo wacho no mako chunya. Aneno nyithi skul kanyo ka yoro pi. To kineno headline momiye kanyo mana kwa nyalo neno kanyo wacho kae ni school where learners play hide and seek with hippos. Kineno nyithindo man kanyo mago nyithindo matindo. Rao nitiere pi magi yoro kanyo. Rao komonjo nyathi. Dongo inyo nyathino magi weche monego bed ni inono e yo makare. Ka bendi wacho kae ni pupils wade through hippo invested waters to make it to Sikri Jerusalem Primary School mayudore Mbita e county ma Homa Bay. Magi weche ma county kachiel kod sirikal mamalo onego bed ni ng'iyo kaluwore ni magi gin ngima nyithindo. Tiwacho ni nyithindo e jotelo makiny. Ka rao osenego gie pi kanyo gibiro bedo ka gichomo kanyo. En wach moro malit ahinya wang'eni jafwambo maro bende mane kaunti ma Homa Bay Ali Abich notimo sigana makama nyakorom gajwang'. Ponono no kineno sigana makama idonje mbui maro mano mar YouTube timanye ng'i kaka rowere kata mna jopuonjre kadho tingene gi kadho nyaka gi jopuonjegi tingene gi kadho gi nyadidek nikech kisomo dala ng'eni gokinyi kidhi e sikul saa 8 ichaki dok dala dhi chiemo ichaki duogo nyiso ni kadho ka nyadidek to king'iyo ka endi rao bende jabedo ka. En wach moro malit ahinya jopuonje noloso kanyo kanyakla kod jotend jopuonje. Geno marani sirikand kaunti ma Homa Bay biro bedo okang' kata mna mar loso kata mna olalo bridge e gwenge makama. Mitentere wach mano mako wang'i watiek nonro mar gazet. Wach momako wang'a Sharon to nge mana kapile walidhone alidha nyaka Ramogi ajwang' gigo mantiere gazet mar mondo mi gigo momoro gidhi gi soma gi nyiewo gazet gi some yo makare. Akia kwa nyalo yudo machingle it gazet mar 17 kanyo nikech machinglo gi bende gin mana weche ma timore pacho kaya. Ponono gin wach mar jogo usuru manyien ma sirikal ma pacho kae dwa keto wagodo nikech kineno jago ma winyo gino en jago mwang'eyo japiny bende nyalo mana pongo gi wiye. Di bende en kotenre kod osuru ma bende kod dwa juogwa kaluwore koda barabara kata mna peini ma bende wakadho. Nitiere moko kuma peini ma bende sane piny owacho oramo
ni ibro bedo ka iduogo osuru nikech kineno jago ma winyo gino Sharanan ka ng'iyo sura ne orwako law maratong ano chalo ne jatend migawo mar wuoth kwa wachacha diera donge ma gini donge mano wacho chieng' tich abich mar juma mokalo ni nitiere moko kasi ineno penjo mopenjore kacha ni we might as well dibed ni up country ema koro idwa many kaka iduogo kata mana iwacho na piny ni mwaluwo kwa dhi dala nikech ingeni thothne wan jogo eko mabende odak e gwenge mag Nyanza. Nitiere road toll moro kanyo japiny moro idiyo kanyo usuru diyowa kuonde moko ero usuru mar tiyo kod apaya bende nyalo chako diyowa mana machiegni japiny ywak matamra gi nona kiani wabo ywak nyaka karango en wach moro matek nyaka Romge Jwang ngeni thoro wach makama nyawadwa Cleophas Oluoch biro bedo kamulo e Chala mano mar piny Kenya. Joyce dwaro wach ni mogik wachiko Asharo naonge wach mogik rido kanda nyalo bedo ni pod ngima nyalo medo ridorenwa kata kamano wamed tiyo matek tich matek ema kelo mwandu kin gi ngima to pod inyalo tiyo matek iber ngimani mapile ka pile atieko gi kanyo Sharon erokamano ahinya Joyce kotende kod ngima bende aneno Daily Nation nitiere gite maiye mong'ere kaka Healthy Nation isoma nena weche motende kad ka ahinya mar bedo kod ngima makare. Joyce Duor erokamano ahinya ang'eni biro bedo kiduogo gi twak e chino mar mbakoro kamano kok manya Romge Jwang kanyo bende makelo wa giko mano mar chal mar gazet kata mana nonro mar gazet okiny makawuono gazet momori e kind Daily Nation gi The Standard e dhi nyiewo bende watemo mano mar misiso kaluwore kod thor weche mopogore ma bende omi pek mana ta ichendo ni nyinga Sharon Ong'aw warad kende chal mar fwambo kono chopo kanyo saa 3 mar okinyi anyisi weche ma bende jofwambo magwa biro bedo kaluoni okinyi makawuono kik dhi mabor. Ladies and gentlemen, a momentous celebration is here. Citizen Digital proudly marks its 2nd anniversary with an incredible milestone. We've made history. Citizen Digital is the first channel to soar past 2 billion views on YouTube. Not just that, we stand tall with the highest number of YouTube subscribers in Kenya. Join us in this phenomenal celebration of achievement, innovation, and incredible support from you, our viewers. Thank you, Kenya, for making Citizen Digital the #1 app for your news, entertainment, and a great deal of engaging content. Ok en gima wendo ka ilalo yier wiyi maromo e kind 100 nyaka 150 kuom odiochieng' achiel kende. Kik chandi nimar en gima timorega. Nyaka Romge Jwang gi nengo mar ngima mamedo hidho. Ben ng'eni pok mari nyalo kelo ni yuto mari. Talent ni no nyaka isweti. Ok ni en talent ni koro irie tiendi ni talent koro biro no. Ng'ato ka ng'ato nitere gi pok mare mana Nyasaye omiye. Iyudo kata mana nyuola kwiri ni kik idhi nyis ji to kok inyiso ji ng'ama biro ng'eyi onge. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi mar mondo mi wamiyi jip makare kalure kod pok ma bende intiere godo. Omiyo tudri kod an Sharon Ong'aw. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi e TV mar Ramogi kwakelo ni chenro mano mar pok opogore. Donje chuny pur kama kodhi ka kodhi nyiso sigande kendo keyo ka keyo en nyasi. Eka achiel kao mananas 14,000 nyaka 18,000. Tiyo matek kelo nyak maber. Winj sigand jopur mokadho e yamo kod apaka maduong' to girwako lokruok manyien kod nyago ngima maber ne jopur. Farmyard manyiwa gi compost is the best. It berne nango oduoko lo kaka lo ne chalo chon. Bi kodwa sama wakedo gi pek ma waromo godo kendo yudo gweth ma kit ngima maber. Sama wachako tich mar lowo nyaka bed gi kwer. Kae tabedo gi beti, kae tabedo go pao. Kaluo wakae dhano owuok oko ne pur. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno.
wapako teko mar thum mar jiwo, ting'o kod riwo ji. Pado manyien en kama ichope mondo ing'e thumbe manyien pachoka. Mamiyo ji thuolo mar winjo duol kod weche mopogore. Kik thumbegi kod ngolo ma ogo mamit bai. Before the camera catch me for 4K. We mondo thum owuo kodi. Pado manyien wuok tich nyaka ngeso saa 5 okinyi e Ramogi TV. Oh no. Riwri kodwa kawuono e penj laktar. Wadhi bedo kod Dr. Ian Amwata mar Equity Afya Siaya. Ka wawuoyo e wi tho nyathi e yor apoya. Mana e penj laktar. Saa 12 odhiambo, kik bai. Ka osiep motegno kod johot moherore ritore. Nyako cha. Timondo ndisori. Wayudo ng'eyo tonggi. Ipani akia gik mitimoga. Uro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene musajaka dala. Justice for Mia nengi manyar kochia. Kod osiepene kachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruoth omiyo kana wene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwaye ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyako cha irachna e joga. Koka ite to tegore mana ka ita puoyo maniego. Nyar kochia. Tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Chieng' tich adek ka tich adek. En oketho piny to pod ogoko. Ji dhinyore te kanyo kar jopiny. Magi duto yudore mana e Ramogi TV. Yani ene ubiroga bora ni ubiro to otengo. Abiro timonu ma gima abiro timo. Ok notimo jo Kenya bu usaul gi wund ma pile pile. Buch jopiny. To nitie kuonde moko bende japiny mano golo lowo. Lolos go kembe gi eki. Nisani koro kembe go eki. Ibro usi maduonde japiny ok uwinji e od bura miluongo ni parliament. Nyinga Trevor Ombija, jandingo panga jo nyakach dendo nombija tai, nyakwar guok kocha pesa. Tich adek, saa 3 otieno. Kik bai. Samoro hera biro gi lit kod kuyo. Akwaye ni monde ng'wonna. Samoro hera biro kod luoro kata mana mirima. Ketoga singo mag mriambo kende. We ang'isi adier Sarab jit singin. Hango na gimora moraka. To pende ini wacho miriambo. To samoro hera fwenyore kuom nyathi matin maonge ketho. Jogi paro ni pifo param ofuo ahinya. To paronwa ni ok rach hero ng'ato kendo. Ok wachak wadhaw kendo. Mokwongo param dwaro ranyisi mar adier. Joot rito kendo joot nyalo kelo lit. Kaka nene chal ni podi iyo wang' koda. Dibed ni in podi paro gima an natimoni. Kata kamano, joot pod gin joot. Sarpanch ji. Dawe an madhi kuongo tugo. Asewacho ni ane madhi kuongo tugo. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Tudri kodwa kawayango kit chiemo mopogore opogore. Mawuok e pinje maoko koda mago ma iloso pachoka. En gi ring'o mang'eny to kosetuo kama ma inyalo kano ndalo mang'eny. Mamiyo lep chwadore kendo ni kod ndhadhu mopoto. Fweny maling'ling ma itiyo godo e loso chiemo, ka in bende ipuonjori kaka inyalo loso mana e jikondi kanyo. Wakolo matut sigana mantie chiemo ka chiemo. Ka waromo kod jotedo, mamiyo ndhadhu bedo gi ngima. Ma rech minya chamo kanumu. Ok ochuno ni tede. Ok ochuno ni tede. Ikri mar puonjori tedo chiemo moa e pinje mopogore. Othonje ka othonje. Tedo gi chiemo. Tich adek, saa 2 okinyi. Mana e Ramogi TV. I'm in the body, me better than you.
Iwinj mit mar thum kendo imiel radar. Kik od belo bai. Belo number 1. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Ka in gi nyako ma tiyo, oneno mbele mayot moloyo nyako ma ok osomo. Wakelo ni jongolo mopogore opogore. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Ikrine piny mopong' gi mor, nyiero gi gik mabeyo ma ok rum. Wagweli mondo ibiriwri kodwa e piny majaberni. Chenro ka chenro nigi puonj gi tugo e yo maber ahinya. Riwri kodwa ngeso ka ngeso, fweny gik mabeyo. Mino lep mara en nengo nanga nenore ni ng'eny ngang'. Bedo gi osiepe gi nyalo mar loso gik moko. Nyithindo. Wazazi, ino ng'ani? Ng'ani tar maka jo Kenya to teng'e to yudo mogo. Ket alama e kalenda mari nikech rogo mar nyithindo. Tieko juma mari gi mor kod ilo. Chakre saa 3 okinyi mana e Ramogi TV. Adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro, ochiko, apar. Wadhi korka cham. Achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, aboro, ochiko, keep going, apar. Aywe kanyo inyalo modho pi matin. 1 gi 10 seconds amedo exercise mar ariyo. Now machielo no, idhi piny kasti ikelo chongi on the side. Mondo wa target side koe. Wabro timo apar on this side. Haya wadhiyo. Itap kasti goyo chongi kanyo. Tap. Mana ariyo. Idhi mana mos. Ket kori malo. Mana abich. Mana auchiel. Abiriyo. Aboro, ochiko, apar. Waloko komachielo cha. Achiel, ariyo. Mimi dhi on the other side. Adek, yaw chongi on the side. Ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro, ochiko, apar. Haiwe kanyo matin. 10 seconds kendo medo machielo. Achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, boro, ochiko, apar. Aya, machielo ni, i step forward gi tiendi ma kor kacham, kasi keto kori malo, ibiro i rotate, tap, asiduogo. Itap, kasi duogo. Wabro timo apar, wadhiyo ka in ready. Achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich,
auchiel, abiriyo, aboro, ochiko, apar. Waloko komachielo cha. Aya wadhiyo. Achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, aboro, ochiko, kaeto apar. Kasto koro wabiro timo rotation, mae mar ang'wen. Wabiro timo rotation, idhi ka gimiguom, asitero kocha. Ma iluongo ni chops. Wabiro dhi apar, wachako gi kor kacham. Wadhiyo. Achiel. Imina ngum. Ariyo. Iket lweti straight. Iguom matin. Iguom matin. Auchiel. Abiriyo. Aboro. Ochiko. Apar. Walok the other side. Achiel. Ariyo. Adek. Ang'wen. Abich. Aboro. Ochiko. Aeto apar. Ywe matin. Inyalo kawo pi matin. Ka duondi otuo. Five seconds, wachako kendo from malo. Mokwongo nen, iguom, kasti tap knee. 10 kwa on both legs, Aya, ka in ready wadhiyo. Achiel. Ariyo, mos. Kiyueyo maber. Adek. Ang'wen. Abich. Auchiel. Make sure ni kori nitiere malo. Abiriyo. Aboro. Ochiko. Apar. Waloko the other side. Achiel. Ariyo. Adek. Ang'wen. Kamano. Abich. Auchiel. Abiriyo. Aboro. Ochiko. Apar. Aya, ywe for 10 seconds. Mar ariyo wa crunch knee on the side. Kawa set up pin kai. Achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich. Auchiel. Aya, wadhiyo. Hit up. Aiti crunch on the side. Odong aboro. Odong abich. Kikiol. Odong adek. Odong ariyo. Mogik. Aito waloko the other side. Aya wadhiyo. Tap. Aiti crunch. Good. Mano watiyo gi muscles ariyo. Leg. Kaito gi side core. Ama kihero to obliques. Sami ting'o kamae. To make sure ni ting'o chongi malo. Nyaka kuma elbow ni nitie. Tiyueyo kichopo malo kae. Kikimak yuecho ni. Kamano. Yue matin. Mar adek, tiel achiel ne nitie mbele, machielo ni ne nitie soft. Ati twist on this other side, asiduogo center. Lweti ne nitie straight, 10. Mana ariyo, adek, ang'wen, abich. Koro mae wa target kae, hamstrings, iluongo ni hamstrings. To gi obliques kendo. Odong abich. Iketo kori malo. Kaito shoulders ishrug back.
Mia ariyo, aeto mogik, wadhi komachielo cha. Apar kendo, achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, odong' ang'wen, adek, ariyo, kaeto mogik mondo iywe. Mogik ne en chops, tiendi ne nitie wide, okalo shoulder width, kasto lweti straight imena ngum, kasto ichop. Igwom matin, mana ang'wen, abich, auchiel, good, abiriyo, aboro, ochiko, apar. Wadhi the other side, achiel. Lweti mondo bed straight, igwom matin mondo reach the other side, Mia abich moko, adek modong', mogik kaeto iywe. Oka goki, oshrag malo, kaeto breathe out. Aya, while they stand on the other side, dhi nyaka kama inyalo chopo, tim mana kinda, kasto center, lwedo te kasto idhi toki kocha. Waloko the other side. Mogik, ikaw back breathe. Kasto ikelo lweti e dho chunyi kama. Inyalo wacho nani? Namaste. Ero kamano kuom timo kinda, nyikwa Ramogi. Wabro nene oru kendo kiny sama chal kamae mondo watim kendo orako machielo. Ero kamano. Let's open big doors and small ones. KCB ni yetu. KCB is mine. KCB ni yangu. KCB ni yetu. For people, for better. Jichukulie 30 days third-party cover for your motor vehicle kwa thao moja tu and say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487*4# na uweke number plate ya gari yako, ID number yako, email address yako na ulipe thao moja tu and your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487*4# upate third-party motor vehicle insurance valid for 30 days pop. Ni thao tu. Samoro hera biro gi lit kod kuyo. Akwayi ni mondo ing'wonna. Samoro hera biro kod luoro kata mana mirima. Ketoga singo mag mriambo kende. We ang'isi adier Sarab Jit Singin. Hango na gimora mora ka. To pende ini wacho miriambo. To samoro hera fwenyore kuom nyathi matin maonge ketho. Jogi paro ni P for param
ofua ahinya. To paronwa ni ok rach hero ng'ato kendo. Ok wachak wadhaw kendo. Mokwongo param dwaro ranyisi mar adier. Joot rito kendo joot nyalo kelo lit. Kaka nene chal ni podi iyo wang' koda, dibed ni in podi paro gima an natimoni. Kata kamano, joot pod gin joot. Sarpanch ji. Dawe an madhi kuongo tugo. Asewacho ni an ema dhi kuongo tugo. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Nyakwar mgajuango kinyi majabero chien tarik 30 kamoro mora mintiera neno kanyo kochopo saa 3:09. Okinyi makawuone chendo mar mbaka oromo anka mano mar mi chal mar fuamo bange nyabado Joyce Duor biro bedo ka mi TWAK e chenro mano mar mbaka oromo. Parne chal mar fuambo gin weche mabende waluoni duto te mabende iyudo e weche magwa manyien. Wachaka ne gi romo madhi nyime e magawa moro mantiere e county mano ma Nairobi kamogai mar doho Martha Koome. Romo gi jodito mopogore mago mag chwalo dongruok mopogore e doho. Romo makamanya kwa mgajuang nochako kanyo saa 2 mano mar okinyi makawuono kendo dhi nyime e magawa moro buore Nairobi. Wantiere gi jofwambo magwa mabende ng'ionwa romo makama ka bendo gai mar doho obro bedo ko romo gi jotelo mopogore gi jogo eko mabende keto mwandu e pacho ka duto te mabende obro bedo kwa kiloni ponono ni romo makamano obro bedo ka dhi nyime bende Nyakwar mgajuang obro bedo kwa kiloni godo achiel kachiel e chenro mar mbaka oromo. Kopogore gi mano Nyakwar mgajuang bende weche maluoro okumba mano mar thieth mar piny owacho mong'ere kaka NHIF. Ng'eni apedha osebed ka itima hinya ne osiptende mabende osebedo ka tiyo kod omenda mano mar jopiny e yo mok ni kare chutho mantiere e okumba mar thieth mano mar NHIF. Kanya ka sani nyalo paro ni NHIF bende ntiere kod omenda moheo siling bilion 20 gowi mabende gintiere godo no osiptende mago mag piny owacho kod mago mag ji giwegi. Omiyo kinyi makawuono Nyakwar mgajuang committee mano mar od bura maduong' ma pacho kaendi mochung' ne weche mago eko mag thieth pod dhi nyime gi timo apedha ne osiptende mopogore mabende iseyo ne osebedo ka tiyo marach gi omenda mano mar NHIF ahinya mantiere e county ma Nairobi. Parni committee makamano hotel gi kanyo kod Dr. Robert Pukose mabende en jaod bura mano ma Endebess. Chendo makamanya Nyakwar mgajuang biro bedo ka chakre saa 4 mano mar okinyi ka bende gibiro bedo ka gilemo achiel kuom ute thieth e county ma Nairobi mong'ere kaka St. Peter's Orthopedic and Surgical Speciality mantiere gwenge mag Kangemi e county ma Nairobi. Mago duto te wabiro bedo kwa ng'iyo ni apedha maket kod mano. Kopogore Nyakwar mgajuang bende wadhi anene e county ma Siaya. E county ma Siaya bende okinyi makawuono nitiere romo moro mong'ere kaka CIDP mabende dhi nyime e county ma Siaya. Maromo mano mar nyayo dongruok mabende county ma Siaya nitiere godo e kinde thuolo mano mar higni 4 mabiro. Chendo makama Nyakwar mgajuang bende nochako kinyi makawuono wantiere gi jofwambo mag county ma Siaya mag bende ng'ionwa chenro mano mar chwalo dongruoge mopogore e county ma Siaya. Anyisi kanyo gi dhongere ong'ere kaka CIDP launch program manyiso ni giyango chenro kaka gibiro bedo ka gitayo dongruoge mopogore e county mano ma Siaya. Kopogore gi manya Nyakwar mgajuang atiri nyaka e county mano ma Migori. Ka isebede county ma Migori kata samoro iseneno ranyisi mar pichane ma en thim licho hinga e county ma Migori achiel kuom kuonde mabende oganda osebedo katime e limbe.
Okiny makawuono jafwambo marwa e kaunti ma Migori George Juma biro bedo ka ng'ionwa Chal mano mar Thimlich Ohinga. Thimlich Ohinga ni noger kinde machon ka yande koka iwacho ni ka yande ka ing'iyo kaka dongruok nyalo bede historia mopogore opogore. En kanyo ma bende nolos gi kite kaka kineno kite opangi. Kite maka magi opangi to koket kata mana e simiti, okoket kata mana e pi. Nyisi lonya ma bende jowana nitiere godo e kinde thuolo machona. Koro kiny makawuono obro bedo kong'ionwa ni Chal mano mar Thimlich Ohinga chalo nade. Kintiere kaunti ma Migori an kana dhi limo Thimlich Ohinga ni chajo siling 100 mar mondo mi idonj kanyo. To kidonjo kanyo ing'iyo kaka kitego opangi e yo mane kare. Koka mano obro bedo kong'ionwa Chal mano mar Thimlich Ohinga nyaka gisani. Kopogore gi manya korom gajuanga adhi e wach machielo ma bende waluoni otendre kod weche mago mag tuoche ma bende landore e yonero mayot kata mana tuoche ma samoro iwacho ni ojwanga. Odiochieng' ma kawuono piny ngima hingo odiochieng tuoche mago mojwanga. King'iyo kiwinjo kata mana tuoche kaka rabies, chikungunya e kinde mamoko. Mago gin wachore ni gin tuoche ma ojwang. Omiyo kawuono en chieng' tarik 30 nyakorom gajuanga piny ngima hingo odiochieng tuoche mojwang. Dhongere World Neglected Tropical Diseases. Omiye kaunti ma Mombasa nitiere kaka jatend migao mochung' weche mag thieth mano Susan Nakumicha biro bedo ka yuoro e romo kata mana odiochieng' makende ka bende piny Kenya biro bedo ka yango odiochieng' nero mano mar hingo tuoche mojwang' chikungunya e kinde mamoko. Chenro makamano timore e kaunti ma Mombasa e paw tuke mong'ere kaka Tononoka Grounds. Bende kopogore gi mano jowetewa mantiere kaunti mano ma Kisumu bende biro bedo ka luonwa buche ma bende itere doho odiochieng' makawuono. Nitiere riwruok mano mong'ere kaka Operation Linda Jamii komakore kod duonde mamoko. Odiochieng' makawuono gibiro bedo ka gichwalo buche mamoko e kaunti ma Kisumu mano doho maduong' e kaunti ma Kisumu. Achiel kuom buche ma bende gibiro bedo ka gichwalo kanyo en kaluwore kod duoko mano mar penj mar klas 12 mar higa mokalo. Manyaka sani waseneno ng'ur mopogore opogore ma bende oganda jopuonje jonyuol ne ochwalo. Wach makamano nyaka sani giwacho ni pok owinji to nyaka sani nyithindo mantiere klas 9 kata mana form 1 noseriwore kod skunde mopogore opogore. Kata bed nitiere jomoko ma bende nawacho ni penj makamano ne ok onona e yo makare. Mar ariyo ma bende gibiro bedo ka gilose en tero petition kata ng'ur mano ne East African Court of Justice ka bende giywak kaluwore kod chal mano mar arita e gwenge mag Migingo kanyakla kod Sondu ka bende gidwaro mar mondo mi adiera osingne jogoeko ma bende odak e aluora mag gwenge makamago. Wang'eni gwenge mag Sondu nok mar arita osebede kinde thuolo ma bende osekalo. Migingo wang'el yuarruok makone kod kocha ma bende osebedo e gwengego. Kok mano ang'en waluoni weche mathoth nyakorom gajuang' duto te ibiro bedo kiyude weche magwa manyien chakre migago mano saa 7 mar odiochieng'. Moko kuom ka bende otimore kwa dhi nyime gi chenro mar mbaka oromo wabiro bedo kwa mi achiel kachiel. Dakika en 15 tok saa 3 mar okinyi yiena mar mondo mi atieke ge kanyo mabiro en TWAK ma bende dhi ta kod nyawadwa Joyce Oduora no ka wende bende ochopo studio kik dhi mabor. Tuanze kulipa kadi sasa, na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Nakusoti. Kama wewe ni abiria wa matatu, iwe safari fupi au ndefu, hakikisha umelipa nauli yako ukitumia fomu za kidijitali. Hakikisha umepata risiti yako kwa simu yako in case kuna issue na unahitaji kulipwa na insurer. Risiti yako, yani your digital receipt, ndio ushahidi wako. Mambo ni digital. Wasiliana na mhudumu wako wa bima kwa maelezo zaidi. Sasa kwa tao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu.
Riwri kodwa kawuono e penj laktar. Wadhi bedo kod Dr. Ian Amwata mar Equity Afya Siaya. Ka wawuoyo e wi tho nyathi e yor apoya. Mana e penj laktar. Sa 12 odhiambo, kik bai. Tudri kodwa ka wayango kit chiemo mopogore opogore. Mawuok e pinje maoko koda mago ma iloso pachoka. En gi ring'o mang'eny to kosetuo kama ma inyalo kano ndalo mang'eny. Mamiyo lep chwadore kendo ni kod ndhadhu mopoto. Fueny maling'ling ma itiyo godo e loso chiemo, ka in bende ipuonjori kaka inyalo loso mana e jikondi kanyo. Wakolo matut sigana mantie chiemo ka chiemo. Ka waromo kod jotedo, mamiyo ndhadhu bedo gi ngima. Ma rech minya chamo kanumu. Ok ochuno ni tede. Ikri mar puonjori tedo chiemo moa e pinje mopogore. Othonje ka othonje. Tedo gi chiemo. Tich adek, saa 2 okinyi. Mana e Ramogi TV. Anasaoro ni gimomiyo. Rangaranga simbi kanyo. Jatelo, ane mana mimanyo. Mama her enango. Karatase gi gin mondu mar Johagil. Ohala mang'eny to gimoro amora ka wabiro pogre kodi. Ka wapako teko mar thum, mar jiwo, ting'o kod riwo ji. Pado manyien en kama ichope mondo ing'e thumbe manyien pachoka. Mamiyo ji thuolo mar winjo duol kod weche mopogore. Kik thumbegi kod ngolo ma ogo mamit bai. Before the camera catch me for 4K. We mondo thum owuok kodi. Pado manyien wuok tich nyaka ngeso saa 5 okinyi e Ramogi TV. Oh no. Donje chuny pur kama kodhi ka kodhi nyiso sigande. Kendo keyo ka keyo en nyasi. Eka chiel kao mananas 14,000 nyaka 18,000. Tiyo matek kelo nyak maber. Winj sigand jopur mokadho e yamo kod apaka maduong'. To girwako lokruok manyien kod nyago ngima maber ne jopur. Farmyard manyiwa to the compost is the best. It berne nango oduoko lo kaka lo ne chalo chon. Bi kodwa sama wakedo gi pek ma waromo godo kendo yudo gweth makit ngima maber. Sama wachako tich mar lowo nyaka bed gi kwer. Kae tabedo gi beti, kae tabedo go pao. Kaluowa kae dhano owuok oko ne pur. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Nyakora Ramogi Ajwang' kama na inya kuom tudri kodwa gi laksechegi e twak marwa mar ariyo e chendo mar mbaka oromo kinyi makawuono. Mbaka mabende wadwa goyo Nyakora Ramogi Ajwang' odiochieng' makawuono otudore kod tije kod oboke mabandia. Magi duto timore kalor ni nyaka sani duol mochung' ne ndiko jotije piny owacho pacho kae oseyango ni nitiere jo Kenya kata jotije maderoma 650 mantiere kod oboke mabandia to ndikgi e sectors mopogore opogore mag piny owacho. Penjo nyalo bedo ni en ang'o momiyo nitiere kata chopo kang' mane ma indiko ng'ato e tich ka entiere kod oboke mabandia. Nyalo bedo ni chenro mar yango oboke e kinde ma indiko ng'ato e tich emok lueyo makare.
kose ng'ikruok iyudo kanye. To ponono kose yud ng'at mantiere kod oboke mabandia e kinde ma indike tich, okang' mane mowinjore mar mondo mi okawne. To ka entiere kod oboke mabandia mar kar tiegruok moro amora e pacho kae, ponono mano nyalo nyiso picha mane ne kar tiegruok makamano. Mane momiyo kinyi makawuono nyako Ramogi Ajwang' antiere kod welo ariyo e studio marwa ma Nairobi kae, mar mondo mi wapor wach, wapuonjre ane ni yudo tich kitiyo kod oboke mabandia, ina kaka jal mamanyo tich koyudi to ponono mano nyalo kata ketho ni thuolo mag yudo tije mamoko e yo machalo nade. Antiere kod welo ariyo e studio marwa ma Nairobi kae achiel kachiel. Wendo mokwongo antiere kae kod Peter Osumba. Peter Osumba en jatend weche mag somo mane mbalariany mar Zitek University. Machiegni ahinya Peter Osumba, ichiw nade okinyi makawuono? Erokamano ahinya Joyce, achiwo maber. Kendo adwoko erokamano kuom kelowa e TWAK. Machiegni ahinya. Wendo mar ariyo nyako Ramogi Ajwang' antiere kae kod Lilian Gala. Lilian Gala en jalony e weche tije kata HR expert. Machiegni ahinya Lilian Gala, ichiw nade okinyi makawuono kendo machiegni TWAK. Erokamano Joyce kuom wako kae. Erokamano maduong'.